The county Masia skunde county Masia ya odhudi gine somo ma kwana tama lopa choko dabirio margi ochako tam maradek odiochieng' makawuono. Japuonj maduong' e skund primary Masia Central Vincent Owino oyango ni kata ni mwandu moko e skund no kethore kinde yiero mano ok mon gi chako tam komedo ka jonyuol mondo chwal jopuonjre e skul. Bende yango ni ne en okang' makare maya skunde kawuono mar miyo jopuonjre thuolo mar golo wige weche mag siasa kendo gichomo ng'igi weche mag somo. Wan Kakasia Central Primary School, nyithindwa oseduogo e school, kendo nyithindwa mor gi weche somo. Kendo anyalo duoko erokamano ne sirkal kuom kelo mondo nyithinda duogo e school kawuono tich ang'wen, mondo gi recover, gi catch up quickly by Monday, koro ang'eyo ni somo biro dhi adhiya maber kabisa. Wan kare e skundwa ka, election mane otimre, wan kaka school Masia Central wakete ni gin gik mosetimre kendo wa move on. Wawinjo mna kaka Minister of Education owacho ni ji oduoge e school kendo wan wapuonjo nikech nyithindo gi gin nyithindwa kendo nyaka wapuonjgi. As teachers, as a community, da encourage mna ni wakel kwe mondo waduto ngimawa odhi adhiya mbele. E wach machal